Kawasudo nyako Ramogi wang'iyo motende kod weche mag jatend piny Kenya ahinya kotende kod weche mag paro mar omenda ma winjo bed ni medo jiwo pinje Afrika. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso geno mare ni lokruok e wi weche mag omenda e piny mangima dhi miyo joket mwandu bedo kod yie e pinje Afrika. Ruto lero ni lokruok ma kamano dhi keto osiep maber e kind pinje kata piny owacho kod joket mwandu giwegi. Kalure kod jatend piny chike matayo weche mag omenda masani e piny mangima keto pinje mag Afrika kaka pinje mang'ao e weche mag ohala gino ma ose oloko e chuny joket mwandu. Ruto bende omedo ni kaka joket mwandu obiro joket mwandu e pinje mag Afrika owinjo bed ni imiyo thuolo mar neno ni lokruok mar chik ma kamano omiyo gi yot e timo keto mwandu. Jatend piny owacho magi kinde romo mar riwruok mar piny mangima e weche mag ohala kod dongruok. Romono bende ne oyuore kod ogawi mar jatend migepe kod jotelo mamoko. The global shocks in a more effective and efficient way for all of us. So one good thing that happened during COVID is that the SDRs were issued. There was an emission of SDRs. That is one of the few instruments that we have at hand, and that has to be welcomed. But we know that the SDRs are distributed according to the quotas of the countries in the International Monetary Fund. So from the $650 billion that were issued in FDRs, Africa received $33 billion. Our position is that there is something the current international financial institutions can learn from China, for example, scale and speed. Maybe there is something China can also learn from our current international institution. But we are saying there needs to be a conversation. We need a conversation that makes all of us winners. And what we are saying is, in the reform of these institutions, we're not being reckless. What we are saying is, let us have a fairer international financial system. Kodhi nyime ni jatend migepe Musalia Mudavadi okoni governors